nyalo paro nigo jomoko ni diro kama bende asewacho negi. Idongo ukonya sira wachno ne kai na dira to usir nago. Como se recuerda? Amen. Nyasaye. Amen. Nyasaye. O war ngato ka onge gimomiyo ware. Hello? Amen. Mana dia? Mano number 1. Ni Nyasaye ok nyal yiero ji te okale gweng'ni dalau kaeto in owe jo dalau kodong' di kanise mamoko mag utaratibu mabeyo mag family church dong wae to in mochuno giri ywak maro pinju machalo madwanyruok madawruok ni kuomi. Aha. Iwinjo wachni? Jomodong' gi te oweyo e kanise gi mag utaratibu mag family church. To in emo dhio bokoro dieri to keti Nyasaye okony simbe wa te. Duond mara okibiwinjo nyaka wae chokruok. Kato tin kama to kibiwinjo duonde duoke aka. Yesu paka hii. Okay. Aero puonjo tadwa ni mondo me ng'ame puonjo kony japuonj. Tiji madwa ni tim en ng'iya tin. Namba 2 en siro namin kapok asayi. Amen. Amen. Wach mayudo na dira ni iye en niya ni Nyasaye ok nyal bokore kaeto obiro dala kanyo kate gweng' kanyo ha? Yes. Uin emogore kuomi gi teko moingo teko matiyo dala kanyo no. Dala kanyo lemo nitie. Let us agree all of us. Ni mir mawae ti leme. Mana die? Kik ng'ato wach ni ok lem dala. Achiel mok leme. Mano be okanya dagi. Kech wan gi ji achiel bende moae di mir ma gimiluongo ni lemo no. Gin ka ng'ato tho dala kanyo to iparo kadi ne mane kwar gi lemo ge di mane lemo iparo kadi mar batiso mane nitie ndalo chon. Emi wamo godo jo mane kwar gi lemo go to biro yike. Lakini thothwa oa emir ma ileme. Amen. Amen. Aya. Kakoro anno ema Nyasaye odhi oyiero mondo go kuma gimo pogore gi gima nie dala wa. Kato konya gi winjo wa? Yes. Kakoro Nyasaye obokoro oyiero donge. Amen. Mondo ket kuma gimo pogore gi gima nie dala wa. Dala wa nigi lemo maber gi kwaya mong'ith gi utaratibu gi wend kitabu gi nyasi miloso go makata ka yiko kende to dine di gombi. Donge. Kaki miele kaki sude. Kaki piedhe kaki yieke. Mit moloyo te. To Nyasaye ochako kalo kiwango no. Oan okelo kuma abila miyuake kori ka gimoro wuok akeni winyi. Abila miyuake kori ka gimoro wuok. Okelo kuma aina miyuake. Mano joka to gin aina madhi manyoyo mno. Donge. Oan gimomiyo timo mano ema kelo ni. Otimo mano nekech gimalo ka lemo no mit go tiyogo. To gimoro twere matek gi piny ei dala no. Ni mano ng'ato ok oelewa. Akende ka wache gi dhok mane ng'ato nyalo understand. Aha.
utaratibu mipangilio mit mar lemo madala kanyono mit to mit kendo ywayo ji kendo moko twi chunye idinno. Kata kamano nitie gimoro motwere matek gi piny ma ok timre, otwere ten gi iye kacha, to en e teko dala. Akeni winja kama otwego no e teko dala, kuma gik moko mitgo gi malo ni gin ber dala to ok gin teko dala. Are you getting the point? Amen. Amen. Ka Nyasaye dhi koda, ka Nyasaye ohero dala moro ahinya e gweng', ka Nyasaye ohero dala moro ahinya ng'owa e gweng'no, to Nyasaye lidho donjo dalano gi yo ma ene mong'eyo, gi formula ma ene moloso, to gore kuom ng'at achiel ma namba ne chalo gima rumo ei jowadgi, ma namba ne chalo gima rumo ei jowadgi. Mit lemo to ni e dala gi weche te, lakini gimoro pek kanyo midwaro mondo kuongo yudi ng'ama pek odiyo saidi. Aya, idwaro ng'ama pek odiyo saidi emi kuonge mako ti kuonge loso mondo dhi omany kode pek mutwe dala. Amen. Mano be winjore? Mondo dhi omany kode pek, nekech pek kodhi onene to ng'eye kaka ne gimake to gidhi luor ng'ama ogonye ni chal nokelo jagony. Hallelujah. Wow. Mae kama ji wawuotho gi ji ka chandruok ng'eny nwa nekech ji ok dwar ng'ere Yesu paki. Hallelujah. Ni an ng'a tawuok e dala mane. Namba achiel, kapok iwuotho gi waro, kapok iwuotho gi jot mowar, kapok iwuotho gi jo mowar Yesu paki. Nikech uniyala wan kod jalemb jomowar. Ok oware, en jalemb jomowar. Kata ki jalemb jomowar Yesu paki, wanyalo chaji ka. Yes. Yeah. Amen. Amen. Okay. Mae makelo ng'ato niya, ang'o momiyo owara? Abiro. Be wan kodi? Ang'o momiyo dayo ri joma pachgi ni kode. Pacha mana Fibi manyako lwa madhini. En Fibi manyako lwa, en jao Daudi migod. Okasetieko ng'i. Ng'ikoni. Mago nolosi. Waruok ema noloso. Koro we ng'iye, ng'i kuma wuoye. Gimi kuonge timo namba achiel, mondi ne ber. Amen. Mondi ne ber mar warruok no mogore kuomi no. Mondi nene. Kech aseneno ka wan gi joma ng'eny mawuok piny kowar kapod yot kapod tin. To endapo no wuotho gi warruok mochope tiyo ka original things mag waro gi gwenyerego. Tini ok ochope mumulo gi lwete. To en ng'ama ka kinyo tho to lokoro osiki e kind jomowar. Nikech asetimo research Jeremia. Mabura asetimo research. Ni ng'ama owar ok chien thothne gi japiny motho. Ithoro chande gi jogi manowar mane ok oloyo. Dak yie kod. Ng'ama owar ok chien gi japiny manotho. Ng'ama owar ichieno gi ng'ama war wadgi manotemo wuotho gi gino to kotimo ang'owa. Udok mana ribas matin to. Bende pok ochopo kama ogoye chombo. Kik udhi chien mana kanyo. Awating badwa. Kamano kende kanyo ber. Udhi chien anya to koso. Glory to God. Adwana puonju
wachin go punyi ndalo matek manade ya koro gino nego ywagi do ibro nwang ko agoni yasero kamano ahero puonjo kabisa to ng'ami puonjo ema waonge go Jeremia chunya nyocho ywago wach moro jodo ni bedo wayude joma kikomo wache iye to ki bi yud wachno ma ibe wachno chak romni awacho maber ne ya bedo wayud ng'at makwa oketo weche ma Nyasaye omiyowa e iye okwa bolege pa o wachno dhi nyak mang'eny ma wachno tiende luor maromna kata romne nyathina koso wan ka watieko orumo na kamano. Okay, mai makela wacho wachni Nyasaye ok nyal wari agombo wacho ni wachono ni Nyasaye ok nyal wari ka onge gimomiyo wari. Amen. Amen. Okonyal. Ong'eyo gimomiyo nyocho wari ei dalano. Mano number 1. Number 2. Nyasaye ok wari ne gima sano. Hello? Amen. Kusotende huko. Nyasaye ok wari ne gima sano. Kikiyo la enya ichane munde ga ol molon ani ngine pokane Yesu baba. Amen. Becha tiko yalo game kutino saa bichi ginus kamilo no nyenyore na wo kuno saa uchel ginus utieno kaka tiko ka arengo nyaka Kisumu na chaka Kisumu saa chiko tino no ta se chaka chopu yugi saa pagarewa ta se chaka chopu ka koro ere pan popanena timbari ba. Amen. Apako Yesu. Amen. Okay, number 1 wawacho na ngocha Nyasaye ok nyal ung'eyo don kamano. Amen. Joma chien go Nyasaye ong'eyo gimomiyo wari e kind jogo te. Number 2, Nyasaye ok wari ne gima sano moyudie no. Tenene anytime miwaro ng'ato wune yala waro ko yudo ng'ato kan ni situation mate donge wayire mano. Anytime miwaro ng'ato waro ko biro ko yudo ko tuo, ng'ato waro ko biro yudo ka koro ngima no sigi katari donge ok emomiyo wari atari nesno gima timore no ok emomiyo timina. Amen. Amen. Gima warruok timo en ko yudi at a critical condition to konyi kadho gino mondo kik timinade kik negi nekech en kodi gi plan mbele wa ok emomiyo wari jowadwa Nyasaye nyodo ka tuo nyowara mano ok emomiyo wari. Amen. Amen. Jowadwa warruok nyodo ka onge nyathi emomiyo nyowara. Kapo no we mano to kare ji te nyalo lore stages magik magirem. Kana onge nyathi to kosechopa stage miluongo ni nyathi alo. Kana tuo ta chopo stage mar ngima alo. Kana onge pesa achopo stage mar pesa alo. Gimomiyo wara ok en situation mane antien. Hali mar ngima mane teko dano ok emomiyo owari. Kanisa kamoro migona mena koni go amen. Mondo wayere. Leke chokruogni unuthi
ema nyaka wawuoge gi piny ruoth. Amen. And that's all. Amen. Ema nyaka waago. Dongi. The kingdom. Aya. Okunyal emo mineno ka ng'ato Nyasaye nyalo kadho go thoge dabal. Toko tho. Eyeka wan kod ji ma Nyasaye osekalo go thoge. Ko wachi ni ok dang yamin. Wacha dir. Amen. Yes. You tule jiolingalinga. To kimiyo ng'ato ka ng'ato thuolo mondo tim ne. Moro sekadha jali to sekadho sum to sekadha ngo to sekadho tuochi. Jomine no beyo ka. Makata ka ji owacho ndine Nyasaye we biro we konya. Dina ase onge. To en okwongo wacho ni kamano Nyasaye. Number 3. Nyasaye ok war ng'ato to weyo kamo yude samo ware. Okonyal. To nikech hello. Amen. To nikech Nyasaye ong'e dala uno. Kamano. Nango. To nikech Nyasaye ong'eyo e dala ma Nyasaye warie no. Nyasaye ong'e dala no moloi. Joma ng'eny riambo kabisa ni dala wana ng'eyo marach. Kendo nyiso nyaka chiegre dala mine dai kan. Dala wa kan ya ng'eyo. Ibi wuondo chiegi. Dala une kia. To king'e to nyiso kuma happy no dhi. Ng'ama no kawo happy. Ng'a. Dala wane nyarwa dala wane ang'eyo dala ni ang'eyo dala ni ang'e tung gi tung. Dala no e kia. Ng'ama ong'e dala no iluongo ni Yesu Kayuda. Amen. Ong'e nyaka ng'ama nobiro gotieno manotimo gima notimo gi kaka ni igolo hap dalo gi kaka ni wile gi kaka ni igwenye gi nengo manochul. Gi nengo manochul gi bura manogo e mudo. Nyasaye neno gi. Koro chopo ndalo Nyasaye olinga ka giru no dhi molal chimbli. Ma wuoru be ka koro dhi to lawe moko timenade. Okojuke. Ibe ka koro joma dongo mbele ni lawe tok juke. To ibe ka koro iwuok piny. Titemo tok inene. Amen. Amen. To ka Nyasaye ohero dala uno. Ai Nyasaye. Osiep jomowe. Nyasaye. Nyasaye kohero ka ng'ato to ka jok rum. Ng'ato iyewa. Amen. Ok rum. Gik madongo maricho nyalo timore malich. History wa piny ong'eyo. Lakini Nyasaye biro loso yo mobiro go to gore kuom ng'ata achiel. Wuod dala kata chi wuod dala, nyar dala. Yes, Yesu paki. Amen. Kata wuon dala. Donge. Amen. To gore kuome. To nekech Nyasaye ong'eyo dala no. In koro kolu kodi process mar lemo. Ochuni nyaka idonje gima wende mapok ne ng'ato luonge dala no. Mar Yesu war chunya an jaricho. Yesu war chunya an. Amen. Amen. Ini chuni mone donje ore yano. Kose tie kodi tichaki kawi tirwaki elwedo machielo. Kama no koni Jeremia to koni Sakiel Yesu pagi. Amen. Ni anakir pi maliw kuomi. Kendo bang'e no kor kana ol Roma mara. Yesu paka hinya. Amen. Kose tim kodi wechegi. Penjo mokwongo. Ang'o miyo Nyasaye osiko thagore koda ahinya mane maka joyalo wuoyo. To ane mi wuoyo koda saidi malojo mwalemogo. Ang'o? Gimomiyo isiki wuoyo kodi ahinya. Amen. Amen. Nitie gima Nyasaye dwa timo. Wacho gokinyi ni Nyasaye dwa pimo tekrene e gweng'no kokadho kuomi. Odwa pimo weight ne, odwa pimo tekrene mano keto golo mudhuro kachacha miluongo ni God. Mano loso go material molos go kidi manga mong'eyo onge. Mano kelo go material molos go pi manga mong'eyo onge. Amen. Amen.
en gi gima dwa pimo go tekre ni to bende gima ok nyalre ma onge be nyalo bet kor gi malome. Amen. Amen. Aya. Kakuru wagi kanyo dongima. To ng'ato go birek to chako niya, ang'o momiyo owara? Kipenjo ng'ato, ndugu wari nang'o? An owara mondo abed pastor. Owadwa, Yesu pagi. Amen. Awacho gi dholuo maler ni ya. Gima chandi ahinya miluongo ni tend lemo ni, gini mar jodini. En inyalo kawe ka pesa rume lweti kionge soda mesa. Wamiye ng'ama chielo. Kech ka ringi osedok piny e mesa ndalogi ok ichiednwa malong'o. Ok dibed jatelo monge chiemo. Ka kando ng'at Nyasaye wang'iyo kanyo. Onge kaka dang' ibed jatelo ng'at Nyasaye tidenyo kama. Jowadwa roho nyaka konyi. Mano bura ma ji siemore kamano. Ndalo moko be nyalo set ni lweny. Mi winji ka lweny osetre mi yudri lwet polio, stroke. Kidwa ng'e ni gini gir jolemo to ndalo moko stroke kogoyie makoro ne ni kono wari mondo ibed bishop Yesu pagi. Yesu pagi. No wari mondo ibed jayalo dong. Owara mondo abed mama kanisa, owara mondo abed secretary. No. Omera ching ma ine fwenyi ka koro sitoko go ima koro ibelo kama koro ilae mikebe tidolori kama eka ine fwenyi ni jolemo kare gima nyi wuotho go no nyogir jodini. Ibiro winjo ka bura koro iloso kama chielo. Kono jowadwa dwa ne ng'ane. Alo. Kasuku waromane. Owino kino ne thulu waromo kanye. Wang'e nga kamoro wadwa romo, wanya romo kamoro wang'e kamoro waromo. To korome kanisa wach man go kone gorome kanisa. Gochine ng'ane beto ng'ane ni we luongo ng'ane e gino. To ka ji rado kama ng'at Nyasaye wach maneno ni bu nene ni ten wachango. Jaduong' koro go koro. Kendo sano ok onyal loso ne ng'ato dala be ok onyal lemo ne ng'ato. Sane koro kine ka koro bam to mumbo wacho ni ng'amo ng'ol koro ok nyal telo nwa. Jowadwa dwane wane uru kanyo. Hallelujah. Tuneno ka kodoro sane koro en. Ng'ama lweny oloyo koro ok telo. Yesu pagi. Ing'eni gi kuodhi. Koso kamano. Lweny olosi ni ne lweny chino timina oloso ni. Tiwinjo kuma koro jodini kawe gi. Koro ng'at Nyasaye dwani une kanyo. Aneno ni mondo wayiere ng'ane. Amen. Wayieru ng'ane. Otelo ane onyomolo kawane kanyo. Mondo jaduong' kik unyisi. Wang'eyo uru mana gino wate wadhi ura dhi mbele nikech ok dang' telno ng'ama osegore piny ma lweny oloyo. Jowadwa lweny oloye. Koro winjo kuma giloke. Ng'ama lweny oselok telno. Mani ng'eni buro oselosi telo gi chawuok. Nyasaye ok nyal to kata aseneno secretary wagi mag lemo gi Yesu pagi. Aseneno ka secretary wagi otho nyakora buoro. Tiwinjo ne ya. Koro mo Jumapil jo kanisa wating'ore wabiro odi. Wawira wira ng'wono ma wuora ahinya odi. Jaodi obedo piny nigo suni marach to nego chiege. Dong. Akoni uno moni. Mos. Wawinjo lit kabisa kuom dada Yunia. Waneno ni mondo wagore kuomi Jumapil kawuono wagoni pole. To onge wach useloso koko en karang'o. Koro ne wadwa ni mondo kaka nyo jandiko wadwa walos chenro ne maber. Bugno dhi. Bugwa mar kanisa ok waiki go. Nyocha wayire secretary gino ok emomiyo wari. Yes. Kaka ine muchari e kaka obiro kono jaudi ni ng'ino ane buge cha mondo wadwa ndik kodo chenro ne kaka imiyo bugno
nyiso ne ofis mar kanisa wasedaro odi kaponi ne muchari. Koro telo mora mora oke momiyo wari. Gino giri jodini biro kawo. Amen. Wedware we lauri kode. Aneno ka gima tabu ji kabisa Yesu pa. En mano. Wadal kanyo. To karo tholoso no thuolo mondo wan wabed pinye dala ka. Wadwa ng'eyo ang'o mi Ruoth owara. Ruoth owara mondo nyis teko ne kuoma. Amen. Amen. Onyis teko ne kuoma. Gimomiyo Ruoth gore kuomi to tiyo kuomi mang'eny. Nyasaye ong'e dala uno. Amen. Amen. Dala no Nyasaye otimo nade? Ong'eyo. Dala no Nyasaye ong'eyo. Giminene lawga mi ng'ato kimake no Nyasaye ong'eyo. Ng'ama no kawe gi kumo kane. Akoro e wan ka. Akoro wan ka sani. To Nyasaye oketo waka. Wan koda. Wan kodi gimi law gi piwang. Amen. Amen. Manyase wacho. Niha. Nyasaye beti Nyasaye. Nyasaye bet Nyasaye kotimo na gima ne onge obed. Agree with me? Amen. Nyasaye bet onge gima mit kaka waro katimo gima nyien mane ok nyalre. Yawa. Yawa. Hallelujah. Na ngocha. Onge. Anyisi ni waro kumit katimo gima nyien mane ok nyalre. Mane nyalore to kata kotimore. Kwa kawaida. Unitie mane ok nyalre. Nitie. Atigo Yesu ma. Amen. Wan kodi gima ka Nyasaye otimo to miyo pi wanga to chwiri kapok olemo. Amen. Amen. Koro tenene ya. Wan kodi gima miyo Nyasaye bet Nyasaye. Mondo Nyasaye obed ni Nyasaye. Kanisa. Na se wacho maber kabisa be puda nuoyo kata pinje mapuonje kayalo. Ne ya. Onge tiende owuondre kodi. Ka ok nyalre to wewe. Nah. Yeah. Hakuna haja. Yeah. Onge tiende Yesu paka hiyo. Amen. Nikech wawuotho kodi ndalo te muda mrefu. Bang'e tang'o. Omera ma Nyasaye omuomoreni. Igundu joma ne kisomo. Ni be Nyasaye wa ni malo. Ma ji oneno kimako bad nyathini tero sikul. Oting'o bage toke owino kayala. Gima wendo mapoko ne miwinj ka nyaka we joma ni dala unu wuon. Owuok oko e dhot go wang'e ni ya. To odhi kanye gi nyathini. Manono. Odhi kanye gi nyathini. Itoko odhi kang'o awa. Itoko to nyathi sikul. Kang'o awa. Nigi dhi sikul. Ere bitero sikul. Na ngipuonjo gang'o. Ai na wala. Awe gidhi adhi puro gi wone kuno ka tuku nyithino ka puodho mojadhi amani. Mungo dog ni Yesu. Yani ugundu joma nowe. Ugundu joma ne ni chien tok ji. Amen. Amen. Wan kod gik mane ji ok nyali betie. Wan gi gik ma onge ka ng'ato. Aya. Wan kod joma yuda, to wan gi joma nyaka nyiew. Da koro wayie. Wan gi joma yudo ayuda, to wan gi joma nyaka nyiew gi nengo matek. Eka wan gi joma nyiew gi nengo achiel, to wan gi joma nyiew gi nengo ariyo.
wan gi joma ka ok ochulo nengo adek